Nyakoromogi tarik en 12 dwe mar auchiel higa mar 2025 odiochieng' ma mathoth otimore pacho kaendi kendo gin mago mawaiko ni lipot magi monon modo molueyo makare. King'iyo kanya korom gajwang' wantiere kod jatend migao mar omenda John Mbadi modiochieng' makawuono osomo budget mare mabende gibobedo kitiyo godo gi piny owacho e tayo chenro mage iko omenda mar 2025 2026 mano paro mar chik mar omenda bende ko ibiro podhi kod od bura to biro bedo budget mibiro tigo de iko omenda mar 2025 2026. E budget no nyakorom gajwang' iwacho ni migao mabende do omenda mathoth mabedo ka nitiere kod pesa mabiro tayo chenro mage mabende omi pek e budget no en mar somo momi omenda maromo shillings bilion 702.7 mano kuom budget mar trillion 4.2 mano bende osom kanyo kod John Mbadi. Gin mathoth nyakorom gajwang' moiko ni odiochieng' makawuono motenore kod budget no biro ng'iyo jogo ma oyuto gi jogo bende wacho ni oyudo lal kipimo kod budget mano osom higa ma okadho. Wabiro ng'iyo bende weche motenore kod sekta mar somo, sekta mar thieth, weche mag pur kaachiel kod chenro mamoko ma piny owacho keto mondo ochop kare singo margi mane gichiwo ne oganda e kinde mabende gi manyo mbulu mano mar bottom up economic model mago bedo ka gijiwo godo sectors ma opogore. Wantiere kod weche motenore kod omenda mochiw ne devolution mibiro tigodo e tayo chenro mag tend loch gwenge kaachiel kod weche mago motenore kanyo kod chenro mag piny owacho mopogore mag arita kod mathoth. Mago wamiyo pek odiochieng' makawuono budget mabende osom kaone od bura kanyo kod jatend migao mar omenda John Mbadi. Komachielo nyakorom gajwang' en wach ma pod iluwo machiegni kendo en mano ma oganda jo Kenya okete wangi. En weche motenore kod tho mar Albert Ojwang'. En gino mosekelo lit kendo osekelo weche mopogore kuom sectors mopogore. Jogo makelo ratich oganda, jotelo mago ma pacho kaina bende osegolo duondgi mano odiochieng' ma kawuono nyakorom gajwang'. Sima bende ne warito mondo mine som budget e chuny boma ma Nairobi. Ng'anyo ne obetie ka jogo bende ne kwedo kit nek mano timne Albert Ojwang' ne ochopo e chuny boma ma Nairobi ne giba kite ne girakore kod apisas mago bila nitere tia gas mano weti mokum nyamburko gin mago mano wang' e chuny boma ma Nairobi kane ginyiso ich wang' margi kotenore kod tho mar Albert Ojwang'. Kotenore kod mano bende odiochieng' makoro nyakorom gajwang' ne nitiere nono bende nitimo ma bende IPOA kaachiel kod ogai mar obila kweth mar okwach kich ne ochopo e nyim od bura. Nitiere kamati mar od bura motenore kod weche mag chike to kod arita kwe ne gibedo kod thuolo mar mondo mi ne gitwagi kendo gidadho IPOA duol mochune rango chenro mag apisas mag obila, ogai mar obila kaachiel kod okwach kich bende ochopo kanyo mondo mi ne giwinj kata giwach dhogi kotenore kod nonro madhi nyime e wi tho mar Albert Ojwang'. Bende wantiere kod report motenore kod mago manotimore e Mbagathi Hospital obedo kwa yango ni to gin ang'o matindo mantiere manuoge kar thieth ma Mbagathi. Nyakorom gajwang' magi to kod mamoko mathoth magi weche momiyo pek. Kweth rowere gi jokend ratich oganda obago ng'anye chuny boma ma Nairobi kinde mane somo budget ka giywak e wi tho mar Albert Ojwang' e lwet obila. Mr. Speaker, the government remains committed to ensuring access to quality education for all children. In this regard, I assure the public and the 2025 examination candidate of our commitment to provide adequate funding for 2025 national examination. Migao mar somo emuyudo pok maduong' e budget mosom gi jatend migao John Mbadi. Oyango budget mar trillion 4.29. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. Gikone,
Kenya oyudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mar geng'o kahera kod chanjo mag polio. Nyakoro giro kamano kuom Ramogi TV mondo miyudo weche manyien odhiambo masani. Wantiere kod mathoth moikoni kaka pile nyalo tudri kodwa laiwa mag tudruok mag 23600 kendo achiel kachiel kokalo e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Kambende Mia Pachi kutenore kod budget mosom kawuono kod wach moro amora mobiro bedo ka wakeloni gi lak seche gi. Nyinga Ochieng Emmanuel, ja loko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako nyakwa Ramogi en ni ekinde mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne dhi nyime gi somo mar budget od bura mamalo. Rawere no bago ng'anyo chuny boma kadwaro ratire wi nek mar Albert Ojwang manyocha otho e lwet obila. Jo ng'anyo go mane dwaro mondo jalupo gaye mar obila Edla Gato Gwetao e kinde ma wach osebedo kalwere wi tho mar Ojwang ne odinegi kod obila kinde mane gitemo chwalo otese mag dwaro margi no ne apisi ma jatend piny. Ng'anyo makama ne okelo lal ka geche ariyo ne wang' ka ndope mag choko taka bende ne okethi. It's their constitutional right to demonstrate. Iko kwenye katiba inawaruhusu, lakini wanapo demonstrate naomba wa demonstrate bila kuharibu mali ya serikali na pia ya kibinafsi, kwa sababu wakiharibu wao wenyewe ndio itawadhuru, kwa sababu it affect the economy of this city. I'm appealing to those demonstrating, kindly do it peacefully. Don't destroy any government property. It's your constitutional right, exercise it, but the constitution does not give you the power to destroy the property of any other person, be it the government, be it private. Serikali inafaa mtu akifanya makosa mtu awekwe ndani. Pata tujawahi sikia mali mtu akifanya makosa anauawa. So at least we are seeking to know the truth, what happened, and kwa nini watoto wetu wanaumizwa. Nyakoro mwika pod wantiere weche motenore kod tho mar Albert Ojwang ni ler mogol kod kathieth mabagadhi yango ni Albert Ojwang ne oter ka osetho. Maok ni ne otere mondo miyudi thieth kako obila osebedo kawacho. Obok mayango chal jatuo mogol kod thieth mabagadhi lero ni Ojwang ne oter kanyo kar saa 8 kogwen ma piny rugodo Jumapil. Kata kamano ne en jal ma chunye nosechot chon kendo dende nosebedo mang'ich kagikoni ne otho e tesendo obila ma Central Nairobi. George Bati miwaler. E kinde ni ma jopiny medo dhiro mondo nyisgi adiere wi tho mar Albert Ojwang, japuonj ma jahigni 31, ler ma medo wuok e wi tho mare medo lokoyo e chuny kendo nyiso pogruok kod gima obila ne owacho. Kata obedo ni obila osebedo ka omako chung' ne Ojwang ne otere od thieth ma Mbagathi ka en kod hinyruok mondo oyud thieth. Why was he taken to Mbagathi and not Kenyatta National Hospital, which probably could be a little bit near? Let me say this. Both of them are government hospitals. Both Kenyatta and Mbagathi Hospital. Maybe for the officers who are taking him to hospital, they made a decision to take him to Mbagathi. But both of them are government hospitals. And we believe that they have got what it takes to treat a sick person. Report mogol kod laktar mane nie tich e od thieth ma Mbagathi oyango ni Albert Ojwang mano chwal kar saa 8 mar otieno ma piny rugo Jumapil e od thiethno ne en ringruok maonge ngima kendo ne en kod hinyruok mabuogo chuny. Lipod no yango ni lend wang' Ojwang ne okuot marach, lwetene ne orudhore ka remo ne wuok e toke, dhoge kod wengene bende. Tok wiye ne ni kod ranyisi mar gima ne ong'adi kendo dende ne osebedo mang'ich dhi, ok ne oyue kendo adundone bende ne ok gwechi kata matin, ranyisi mar jal mane chunye osechot. Jochiw thieth kata nurses manong'iyo Ojwang sama ne ochop kode od thieth ma Mbagathi okoni ne ok oternegi jatuo to jal manosetho. Lipod no koni ringre Ojwang ne oter kowuok e tesend obila ma Central Nairobi. Lergi duto ma ogol kod od thieth ma Mbagathi opogore kod wach mane owuok e dho obila ni Ojwang ne oter e od thieth mondo oyud thieth.
Lipodno bendo yango ni Albert Ojwang ne otho e tisend obila ma Central Police Station, Nairobi. Kata obedo ni obila koni ne giyudo Ojwang katak thing kar saa 7:39 otieno ma piny rugo Jumapil kendo yuko kode nyaka od thieth ma Mbagathi mondo tem res ngimane. Ler mar od thieth ma Mbagathi koni Ojwang ne ok owuok e tisend obila ka ngima. Lipod od thieth ma Mbagathi wacho dhok machal kod duoko mar bero ne ringre Ojwang, ma bende ne okoni Ojwang ne okalo e sand kane pok owito ngimane, ma opogore kod dho obila mane koni ne ogoyo wiye en owuon nyadinwoya e kor ot. Gima duong' ma wayudo en ni nohinyre ahinya e kor ka wiye, ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be noto hinyre, to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Ka koro ler mag obok mag od thieth ma Mbagathi koni Ojwang ne oter kanyo ka chunye nosechot. Penjo en ni ang'o momiyo obila ne otere od thieth ka giwuondore ni en jatuo mane dwaro thieth. Ere kaka jal mane ne ok ng'itni ne nyalo goyo wiye korot kaka obila ne owacho motelo? Magi gin penjo ma familia mar Ojwang kod Jo-Kenya dwaro duoko margi e kinde ma obila kaachiel kod apisa matimo nonro to medo chiwo singo mar timo duto manyalore e angadier e wi tho mar Albert Ojwang. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mogi kapod wantiere weche motenore kod tho mar Albert Ojwang kod nonro e tielo machielo. Ogai mar obila Douglas Kanja, Director mar obila mag Okwach Kich Mohamed Amin kaachiel kod jakom mar IPOA chopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne arita ndiko dhogi e wi tho mar Albert Ojwang. E kindeno, jotelo yudore kama tek lero gimomiyo gisebedo ka ginyiso jopiny weche mogajore kaachiel kod pogruok mar saa e andika mar chenro mar ndicho mar Ojwang. Duol mar IPOA oyango nitie tudruok mane obedo e kind jogo mane oloso chenro mar ketho picha mag wang' dede mano CCTV. A team was formed on the same day. You went and got a statement from Eliud the same day. You wrote to CAK the same day. They replied the same day, and the following day you're already in Kisii to do the arrest. Yes, can you tell us why? And that's why I think Masara was asking about the timing, because the events and the following being done in the same day is definitely questionable. In our service standing orders, unlike all other cases, we always emphasize on the need to expedite our investigations. And that is part of our performance contract, that we urge our officers to make sure that all cases reported must, in as much as possible, be expedited. But like I said, we did not accord the matter of DIG Lagat any special preference. Who reported at some point as per the OB to be the suspect well. Later, that is at 21:32. Then at 1:35, he was now reporting that to be kicking the wall. Mohammed Hilo Abdullahi again made an entry in the occurrence book. What did he say? Now, duty officer IP Nganga and the cell sentry PC Kimani have visited the cells and found, and I'm reading verbatim, you have the extract of the OB, the one you are referring to? Yes, we have. You can supply the same to us. Yeah. I'm just reading for purpose of the Hansard. Okay. And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang, who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls.
Yakoromogi tok report motenore kod Albert Ojwang wadonje weche mag budget odiochieng' kawuono ne osom budget ma piny owacho geno tayo godo hik omenda mar 2025 2026 ma kwano omenda duto ma piny owacho nitiere godo kod geno ni kopoge kidienje mopogore opogore kosepuodhi to biro konyo gi tayo chenro magi e yo makare. Budget mangima oting'o omenda maromo shillings trilion 4.29 kendo mae kaka pok chalo kuonde mopogore opogore. Ka ng'iyo kaendi budget ma bende en mar higa ma 2025 2026 nyakwaro Ojwang budget mangima nitie kod omenda maromo shillings trilion 4.29. Telo maduong' ma en telo mabedo katayo chenro mag piny owacho mano the executive omiyo omenda maromo shillings trilion 2.3 kopoge mathindo thindo ting'o chenro mag piny owacho mopogore opogore magibiro bedo ka gitayo mondo mi gichop kare chenro mamoko. Kod bura mamalo nyakwaro Ojwang to kod chenro ge duto omiyo omenda maromo shillings bilion 47.9. Chenro mag od bura iko omenda mar 2025 2026 kaluwore kod migawo mar omenda monego bed ni ginyalo tiyo godo mondo mi gitago do chenro magi duto magitiek hik omenda no omigi pok mar 47.9 mano bilion. Wantiere kod bad migawo mar doho to kod chenro mage duto e hik omenda no omiyo omenda maromo shillings bilion 27.8. Kawadhi nyime wantiere kod moko kuom omenda bende ochiw kendo e pok mar omenda no. Wantiere kod NGCDF omenda mitayo godo kuonde chung' od bura omiyo omenda kanyo maromo shillings bilion 58.8. Chenro mage hik omenda no duto igeno ni gibedo ka gitiyo kod omenda maromo shillings bilion 58.8. Kawadhi nyime nyakwaro Ojwang wantiere kod counties. Counties ka ma kwano omenda mibiro bed ka ipogo counties hik omenda mar 2025 2026. Counties 47 duto ikutebo shine bed kipogo gi oting'o omenda maromo shillings bilion 405.1. Useng'eyo ka weche motenore kod omenda ma counties obedo kantiere kod ywaruok ewi kwano omenda monego bed ni medo pok monego bed ni keto ne counties ntiere omenda kanyo maromo shillings ka ong'i kanyo to en bilion 405.1 en kwano omenda momedore bobed ka imiyo kanyo counties. Kwa dhi e migawo mar somo en moyudo omenda mathoth e pok mar omenda higa ni nyakwaro Ojwang kendo bedo kadonjo mondo miami pok no kaka en makoriwe duto to nyalo biro chopo kwano omenda maromo shillings bilion 702.7. Nyakwaro magano ni monda ang'i mana kopok no kaka okete kanyo wantiere kod kidienje mopogore opogore e migawo mar somo sekta mar somo. En emomiyo omenda mathoth e hik omenda kata mande hik omenda mar 2025 2026. Ka wang'iyo e somo kanyo e bilion mineno kanyo 702.7 wantiere kod omenda maromo shillings bilion 387.2. Ochiwne duol mochune ndiko jopuonje tich e pacho kaendi mano TAC. E bilion 702.7 TAC yudo kwano omenda maromo shillings bilion 387.2. Wantiere kod weche motenore kod siro somo e kuonde tiegruok mamalo mong'ere gi dongere kaka Higher Education Loans Board ma bende bedo kichero godo weche mag somo e mbalariany kaachiel kod siro somo gi dongere kaka scholarships mopogore opogore e omenda maromo shillings bilion 702.7 omiye pok kanyo maromo shillings bilion 58.8. Kawadhi nyime wantiere kod chenro mag somo manono e skunde mag primary kod secondary mong'ere gi dongere kaka free primary and day secondary education omi kwano omenda kanyo maromo shillings bilion 58.9. Bilion 58.9 no nitiere e kind bilion 702.7 mochiwne sekta mar somo. Kawadhi nyime wantiere kod kidieny manyien manokel kod somo mar CBE masani en competency based education en mano bende omiyo omenda maromo shillings bilion 28.9. Junior Secondary School bedo omenda maromo shillings bilion 28.9 kwano omenda ni duto moket kaendi. Wantiere kod Kenya Primary Equity in Learning omenda mitiyo godo weche mag keto somo bed maromo skunde mag primary e gwenge mopogore opogore omiyo omenda maromo shillings bilion 10.3. Kawadhi nyime weche motenore kod siro somo e kuonde tiegruok mag lwedo mago TVETs mopogore opogore pacho kaendi e bwo omenda ni mar bilion 702.7 nyakwaro Ojwang omiyo omenda maromo shillings bilion 7.7. Kwergi kanyo mantiere kod weche motenore kod penj mopogore opogore mibiro bedo kitimo hik omenda mar 2025
ng'are gi 26 duol mochung' ne penj mitimo e kidienje mopogore opogore duto e pacho ka e skunde mag piny owacho duto gin mago mokawo omenda maromo shillings bilion 5.9. Kawere gi mago wantiere kod chenro mar chiwo chiemo e skunde mar kaka school feeding program. School feeding program e bwo omenda ni maromo bilion 702.7 omiyo omenda maromo kanyo shillings bilion 3 mondo mi obiro ta chenro ma chal kamano. Wantiere kod weche mag omenda mabero kit somo e skunde mag sekondar manong'ere kaka Kenya Secondary School Quality Improvement Project ming'iyo godo nonro neno ni somo omed rang'inyo bedo makare omiyo omenda maromo shillings bilion 2.3. Aeto weche motenore kod dongruok mag klese gik mopogore opogore skunde mag primary kod sekondar omi kanyo kwano omenda maromo shillings bilion milion 700 ma en 0.7 mano bilion mibiro tigodo e wach machal kamiyo nyakwana Mgajwang' e budget ma higani weche mag somo omedo omenda mathoth maromo shillings bilion 702.7. Kodhi nyime moko kuom pok mabende otim kanyo nyakwana Mgajwang' e budget ma higani wantiere kod budget motenore kod weche mag thieth budget mar weche mag thieth nyakwana Mgajwang' bende omiyo omenda mopogore opogore kwano omenda mochiw kanyo en bilion 138.1 mano omenda bende oket kanyo mabiro konyo e weche mag thieth ma opogore opogore en pok ma bende dhi bedo e sectors mopogore opogore e weche mag thieth mana kwang'iyo mana mathin gik ma bende nyalo bedo ni biro bedo e bwo weche mag thieth kanyo nyakwana Mgajwang' piny owacho osebedo kawacho ni gidwaro mondo mi thieth obed mayot ne ji duto e bwo chieth mar universal health coverage kendo kwano omenda go mana kalieko ni moko kuom kuonde ma omenda ni opoge en ni ka thieth maduong' mar Kenyatta National Hospital e kwano omenda ni duto gidhido omenda maromo shillings bilion 18.7 kwano omenda moket kanyo ne weche mag thieth king'iyo kanyo mantiere kod weche motenore kod primary health care thieth ma ichiwo ne oganda ma piny kanyo en omenda maromo shillings bilion 13.1. Wantiere kod omenda bende en mar Global Fund ma bende ichiwo masiro weche mag thieth ma nie thieth mag weche kaka ayaki weche kaka malaria to kod weche mag kahera kwano omenda moket kanyo en shillings bilion 17.3. Ka thieth maduong' mar Moi Teaching and Referral Hospital nyakwana Mgajwang' bende omi pok mar omenda mamare moromo en gi bilion 10.8. Kanyo weche motenore kod weche mag siro kuonde thieth mag kansa ma bende piny owacho osebedo kokete maino mare mondo mi thieth mag kansa obed kod yote pacho kaendi omiyo omenda maromo shillings bilion 1.3. Aeto wantiere kod chenro mag piny owacho mag ikruok kata ne weche ma apoya tuoche mapoya manyalo wuok koni kod kocha wacho ni health emergency preparedness ntiere kod kwano omenda maromo shillings bilion 1.1. Piny Kenya osebedo gi buok mathin e weche mag yudo chanjo mopogore opogore. Piny owacho budget ma bende nitiere bwo omenda ni maromo shillings bilion 138.1 oketo omenda maromo shillings bilion 4.6 mano mondo giyud godo weche mopogore opogore mag chanjo mobed kitiyo godo e pacho kaendi. Piny kanyo wantiere weche motenore kod pur gi chiemo. Pur en wach mosebed kimiyo peke pacho kaendi nyakwana Mgajwang' nikech en e wach ma bende siro gik mopogore opogore sekta maduong' e pacho kaendi omiye bilion maromo 82.8 mana kalieko ni mana mathin e bwo sekta mar weche mag pur nyakwana Mgajwang'. Wantiere kod weche motenore kod neno ni chiemo obedo kod ndhadhu makare kendo ket dongruok e weche mag pur kimedo ndhadhu mong'ere kaka National Agricultural Value Chain Development nitiere project moket ni mano en gomenda maromo shillings bilion 10.2 ere omiyo omenda mathoth mondo mi obere godo ndhadhu mag chiemo e pacho kaendi. Weche motenore kod mwandu mag nam nikech en mano ma mulo gwenge mag Luo Nyanza nikech thoth ji gin jogo motenore kod weche mag lupo mowuok e gwenge mag Luo Nyanza. Blue economy to kod chenro mag mopogore opogore projects mag piny owacho gi komenda mar 25 26 omiyo omenda maromo shillings bilion 5.2. Gin gik mathoth nyakwana Mgajwang' ka ng'iyo mana weche motenore kod weche mag jamni ma bende osebed kimiyo chanjo pith ma jamni e kor gwenge kod chenro mage nitiere kod omenda maromo shillings bilion 1.6. Piny kanyo nyakwana Mgajwang' wantiere kod weche motenore kod arita nitiere kod mathoth kwano omenda momigi kanyo shillings bilion 253.8. Ka wadhi nyime nyakwana Mgajwang' budget ne en maduong' kendo poge mathindo thindo. Wantiere kod chenro mar gero udi
abende dhi nyime ma piny owacho osebedo ka nitiere godo chenro machal kama omiyo omenda mar shillings bilion 120.2 gero ndara kuonde mopogore opogore nderni mopogore opogore ma piny owacho bedo ka gero chenro mage mag bero sekta mar weche mag wuoth e pacho ka omiyo omenda mar shillings bilion 217.3 e budget no mangima. Nitie weche mag tudruok nyakwara Mwajwang, piny owacho osebedo ka dwaro mondo mi lony manyasani obede weche mag tudruok mbui to kod gik machal kamago mopogore opogore bende omiyo omenda kanyo mar shillings bilion 12.7. Wantiere kod weche mag ngima ji mang'aw. Buonge mag ji mang'aw nitiere pesa mopogore opogore mosebedi ka ichwalo nyakwara Mwajwang ne jogo manyalo bedo jogo ma hikgi oseniang' mipogo mopogore opogore kind oganda mago chenro ma piny owacho keto kanyo omenda mar shillings bilion 41.3. Ka wadhi nyime pod wantiere kod mathoth nyakwara Mwajwang ewi mago duto koriw gi duto gin kwan omenda maromo shillings trilion 4.2. Mano budget mabende osom odiochieng' ma kawuono mabende osom kanyo kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Kodhi nyime en ni counties yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 405.1 e budget mar komenda mar 2025-2026 ma piny Kenya. Karabe ni counties ne dhiro piny owacho mondo omenda mar pok ne counties mongere kaka equitable share bedi bilion 405 e budget mar komenda ni counties oketne gi omenda maromo shillings bilion 405.1 e budget mane osom kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Counties ma Kaluo, county ma Migori kod Kisumu ama dhido pok maduong' mar omenda maromo shillings bilion 8.8 kuom moro ka moro ka iluwo kod county ma Bay ma dhido omenda maromo bilion 8.5. County ma Siaya dhido pok maromo bilion 7.6 e budget mar komenda mar 2025-2026. Mr. Speaker, the government remains committed to resolving the long-standing issues of pending bills dating back to 2005 as part of broader efforts to strengthen public financial management and restore confidence in government processes. In this respect, the Pending Bills Verification Committee that was appointed in September 2023 is currently finalizing its report for submission by end of this month. Since its inauguration, the committee received a total of 65,625 pending bills claims valued at over 571.6 billion. The committee has analyzed 57% of the bills received valued at 522 billion. The 57% is in terms of numbers. Out of this, a total of 229 billion has been recommended for settlement. Once the committee submits its report, we shall submit the recommendations to Cabinet for approval to settle the pending bills. Mr. Speaker, to support devolution, county governments will receive 405.1 billion in the financial year 2025-2026 as an equitable share of revenue raised nationally, an increase of 17.6 billion from Kenya shillings 387.4 billion in financial year 24-25. The 405.1 billion represents 25.8% of the most recently audited revenues for financial year 2020-2021, way higher than the minimum of 15% prescribed in Article 203(2) of the Constitution. In order to ensure food and nutrition security, infrastructure development, improved water and sanitation systems, among others, county governments will receive an additional 69.8 billion as additional allocations. Equalization Fund. Mr. Speaker, to support implementation projects in the marginalized areas, 7.85 billion has been proposed as an allocation to the Equalization Fund in the financial year 2025-2026, and an additional 2.74 billion to settle outstanding arrears owed to the fund. Jatend migawo mar omenda John Mbadi koro gikone pedho budget manyiso ni migawo mar somo emoyudo pok maduong'. Budget ma kamano nyiso ni sekta mar somo emano yudo pok mamalo mokalo moingo sectors duto. Sekta no nigi pok maromo shillings bilion 702.1 migeno ni biro konyo bero sekta no. Migawo mar thieth bende oketne bilion 138.1 matayo chenro mag thieth ne oganda. Mr. Speaker, access to quality and affordable health care through the universal health coverage program is central to this government. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation
of Kenya shillings 138.1 billion, up from 123 billion in the current year's budget, to the health sector to support various activities and programs. This includes 6.2 billion for universal health coverage, coordination and management, 13.1 billion for primary health care, and that is up from 7.1 billion in the current year, and 430 million to provide medical cover for the orphans, elderly, and disabled persons in our society. Mr. Speaker, to lower cases of HIV, AIDS, malaria, and tuberculosis, and enhance vaccines and immunization program in the country, I have proposed 17.3 billion for the Global Fund and Kenya shillings 4.6 billion for vaccines and immunization programs, respectively. Jatend migao mar omenda John Mbadi opedho budget mari kumenda mar 2025 2026 kendo yango ni piny owacho dhi keto tim budget makamano kokalo choko osuru duto maromo shillings trillion 3.3 kaka yo madino fuok mar omenda maromo billion 923.2. Piny owacho dhi olo omenda maromo billion 591.8 e pachoka kaachiel gi billion 284 kowuok e pinje maoko. The resultant fiscal deficit, including grants, is projected at 923.2 billion, which is equivalent to 4.8% of GDP, down from the estimated 997.5 billion or 5.7% of GDP in financial year 2024-25. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Kenya's public debt is projected to remain with these sustainable levels over the medium term. In present value terms, the debt to GDP is projected to progressively decline from 63% in 2024 towards the debt anchor of 55% or minus 5% of GDP plus or minus 5% of GDP for 2028. Nyakoromo gimana makelo giko mar tielo mokwongo mar weche manyien moikoni chenro mar ang'ichuelo kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duongba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Erokamano Nyakoromo gi kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en mar ang'ichuelo
Gikone piny Kenya oyudo yedhe mag chanjo maromo dos milion 3 mag BCG kod dos milion 3.2 mar chanjo mar polio. Jatend migawo mar thieth Aden Duale nogolo geche mabende chwalo gi counties mopogore opogore pacho ka kokwayo jonyuol kod jochiw arita nyithindo mondo chop nyithindgi mapok oyudo chanjo gi kuonde thieth mapiyo mondo giyud chanjo e kinde mowinjore. Cynthia Onyango ni kod ler. Gikone lero neno e mudho manyocha okwako chiwo mar chanjo mag nyithindo, ahinya to mag BCG kachiel kod mar polio masani koro yudore pachoka, kendo igeno chopo kuonde pok duto mag gwenge e giko jumani. E tieloni, piny Kenya oyudo chanjo mar kido mar BCG maromo dos milion 3, kachiel kod chanjo mar polio maromo dos milion 3.2. That families can now visit their nearest health facilities to catch up on any missed vaccination. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts. Jatend migawo mar thieth Aden Duale kinde chiwo ote makamane jopiny bende oyango ni piny Kenya rango machiegni midhiero mar chanjo e chenro mar pok e piny mangima, kendo singo ni sirikand piny Kenya temo kar nyalo mare mar neno ni onge nyathi moro amora mabiro rem yudo chanjo pachoka. We are currently monitoring an emerging issue, a global shortage of Rotavac frozen vaccine, a vital vaccine that protects against diarrhea caused by rotavirus, which is expected to impact supply from the second quarter of 2025 into 2026. And we are preparing a technical guidance to help healthcare workers manage the situation while we continue to offer the best care possible. Duale okwayo tend counties, jotend migepe mag counties kachiel kod jochiw thieth mondo bed moikore ne yudo chanjo gi kendo ne ni gichopo ne osiptende e kinde mowinjore. I am calling upon all our county governments through the Council of Governors and their county executive committee members for health to give priority in the collection of these vaccines from our regional depots and ensure that distribution to health facilities, especially those in remote and undeserved areas, are facilitated. We have already activated our logistics network to ensure these vaccines reach our 8 regional vaccine stores by the end of this week. Jonyuol kachiel kod jochiw arita mag nyithindo bende okwa mondo bed akicha kendo chiw lipot moro amora motudore kod nok mar yedhe mag chanjo e kuonde thieth ka gigo lipot ne rem makamago, ka bende okwa jonyuol mondo ne ni nyithindo duto yudo chanjo e kinde mowinjore. To all our parents and guardians, I strongly urge you to take your children to the nearest health facility for any missed or upcoming vaccination. All our parents and guardians to remain always vigilant and to be the first line of public health reporting. If you notice any vaccine stockouts, service delays, and challenges at your local facility, please report them immediately to your health authorities. I want to urge the community health promoters to go all out and get the mothers, the caregivers, so that they can take their children for vaccination to ensure that we save lives. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo riwruog Joel Buche mondo ket maine tiyo gi lony mag mbui manyasani e kedo kod timbe njore. Ruto mane loso Mombasa koni na yanga ni jonjore bende sani tiyo gi lony makamago e tayo chenro mek gi moting'o nyaka kuo mag omenda. Koni piny Kenya en achiel kuom pinje ma jonjore osebedo ka geto ka thoth gi gin mago mang'ado kiewo kuok e pinje maoko makelo mwandu moko puodhi, yedhe mamero ji ka achiel kod mago mathedho omenda e yo moko winjore. Sechego ogai mar jomin buche Renson Ngonga okoni geno margi en ni romono mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho kuok e pinje mopogore opogore biro nyoro olemo koketi tim moko kuom winjruoge mane gitimo mar tiyo kanyakla. As we move forward, we must ensure that I want to encourage prosecutors, the directors of public prosecution in our Commonwealth, to leverage on technology and to see how we can better use technology, especially when we are tackling crimes that go beyond physical borders. Some of those crimes
are committed with the support of technology. And it therefore makes sense for us to leverage on technology to deal with the challenges that today face our nations. No single jurisdiction, however robust its legal framework or sophisticated its intelligence, can effectively combat these threats alone. Our collective strength lies in our ability to forge robust, agile, and enduring partnerships. A belief in fairness and ensuring fairness not just to the prosecution but also to the defence, to the victims, and a belief that it is our responsibility to deliver justice. Machiegni mesa mar ohala wadhi e kaunti ma Siaya. Piny owacho kaunti ma Siaya ochiwo nyithi gwen mane romo milion 4 ne jopur e ward ma East Ugenya kaka yo mar bero chenro mag pith e gwengego. Jatend migawo mapur e kaunti no Sylvester Kokoth oyango ni jopur 400 ne yudo nyithi gwen 10,000 kendo nomigi puonj mar ndalo 2 e wi rito gwen-go mane ne gidongo e yo mowinjore. Jatelo ne otin gi jatelo maduong' e migawo mar pur Elizabeth Adongo kod MC ma East Ugenya Frederick Omoro mane ogolo kwayo ne migawo mar pur no mondo chiw puonj ne jopur e wi pith kod chiwo chiemo e yo mowinjore. We did allocate about 4 million Kenya shillings towards this for procurement of 10,000 chicks. With these 10,000 chicks, assuming that we want to offload them or to sell them after 5 or 6 months, then by December, from the investments we are putting out today, we'll be able to bring back about 10 million Kenya shillings. Poultry is a key value chain. Siaya has about only 1.2 million birds, and the reason why this number is still low and why this project is critical is because we lose a lot of birds because of poor, animal management practices, and also because of pests and diseases. So by having given them this support, we know that it will help support the value chain. I would also want to urge through the County Department of Agriculture that I would now want to see a scenario where the extension officers will now be roaming around visiting these groups, enlightening the groups over poultry farming and other impediments that would come thereof. Nimefurahia sana jinsi MCA wetu ametupea kuku, tena ni jambo la busara sana ambapo nafikiri hiyo kuku itabadilisha maisha ya members wetu. Koromogi tok wuok e kaunti ma Siaya gi weche mag ohala. Siaya koro pong' kod gwen, jopur opidh gwen makare mondo mi okelnegi yuto. Ema kelo e giko matielo mar 2 ma weche manyien ma chendo mar ang'i chulo kik idhi mabor. Kwaduogo wantiere kod weche mag tuke. Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Negin gigik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo negin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katube no warore molokre ka pamba ondieko ok datem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Dwarore nadi? En achiel. Ketho osiep mekinda kata wat mekinda. Andhoga mole kind joot
to adiera be ok nyal pandi chuth. Kadhi kuchota dhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joote ma koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni e weche mag tuke, migawo mar tuke yudo pok mar omenda mar shillings bilion 29.7 e pok mar omenda mosom ko jatend migawo mar omenda John Mbadi. Omenda go bad migawo no mar adak makedo kod yedhe mamedo jotugo teko yudo pok maduong' kaachiel kod apisi mar registrar ma weche tuke machano chwalo chenro mag e yor mbui. Bende kuonde gero Talanta Mountain Sports Academy 35 yudo pok mar omenda mar shillings milion 55 moro ka moro mabiro neno ni otiek gi counties 35 mosechaki e chenro mar gedo magi e ito omendani. I have proposed an allocation of 29.7 billion to support sports, culture and recreation as well as tourism. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya, to make Kenya remain competitive in the athletics and other sports. 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya Academy of Sports, 8.2 billion for the Tourism Fund, and 4.8 billion for Tourism Promotion Fund. Tugo ma final mar FKF Cup ma wakeini ochor nyime, tugo ma onego tugi kod Rani tok timbe ariyo mabiro tuge final. Kibera FC kod Viga FC yango ni maukum jotugo magi onge kodgi kendo biro tugo ne Harambee Starlets e tuke mag Sekafa machakore piny Tanzania. Jotugo 4 mag Kibera FC biro bedo kod team mar Starlets seche ma jotugo 3 mag Viga bende ogwele timno. Duol mataya dhula FKF biro yango tarik manyien ni biro bago e finals. Nakwaro mogiro kamano kombedo kode chakruok nyaka giko e chenro marang'ich welo maga mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni lakseche gi watudre kendo koromo saa 3 e chenro mar oimore. Nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa Nene Wilson Ochuka.